moro kanyo. Miyo ni ne wacho ni waketho Kenya. Koro wadwa dhi ketho Tanzania kendo. Gino ne litnwa sana nikech wan waloso Kenya obede country ma democracy ng'ato ng'ato nigi right mar timo ohala, mar timo siasa. Wamiyo jo Tanzania thuolo, gibiro go ohala ka, giusonwa nyaka kahawa e yo, e street. Nikech freedom wamiyogi, waherogi, warwakogi maber. To koro wan kwadhi tetea ne jogewa mabedo tortured, to wacho ni waketho Kenya, wadok ketho Tanzania. Mano omiyo nawacho niya, pod a support wach mane Babu Owino owacho cha. Warito miyo ni, ko step tiende e Kenya ka, wabro miye lesson mowinjore. Urite gi ng'a? Warite kaka wa vijana ma Kenya. Ok wadwa tolerate mano. Ok ni koro kwan e base, wan e serikal kaka joluo wa, ni koro wanyalo support gima ma serikal timo maber. Gima ne Mudavadi owacho e TV cha, wabro mose. Ere kaka jogewa nyalo bedo torture e piny machielo to ichako i support tim marachno? Nwa condemn wachno kendo nawinjo ka litna e chunya. Ja Kenya nowadwa. Koro ka odhi itete piny machielo, awinjo malit. To na condemn wachno, Kenya waloso, jo Tanzania nyalo biro go ohala Kenya wa, nikech waloso Kenya. Kenya waloso, ng'ato nyalo elo dhoge, nyalo wacho gimoro amora, in gi freedom to express yourself, nikech waloso Kenya. Kwadhi konye loso Tanzania, to diyowa. Wembe warito wabro diye ka. Erokamano ahinya Sankara.